Kenya ka from Djibouti koro wal dedo go Kenya ka koro ke di citizen ti apply ne ka e advice gi tingene ni ti verification mo de king star ka verification mo de the last people mo verify ni ngani ngamabe and the National Intelligence Service ma wacho ni ngani ok en jabagunda digital verification ne question mo anigo the National Intelligence Service ka podo yene gi teach podo gi teach gima no nego gi tim sharone ni ya anang'eyo maler inena visa ni nitie jok ma apply go tinyali to kana 6 months emi nok yude ayuda mi winjo cha ebe nok fa yude ayuda mi winjo golno nok fa yude ayuda mano mar bire e piny Kenya meneno ne ko no golne ebe nok yude ayuda no kinde ebe no ka okinde koro no nego gi make process mar visa tani ket ni wacho ni nitiere me badi nyayo makei ni jogi moko mag visa tidi painting iso joka to process koro ing'e sama bado se bedo to serikal onge weche mag ni jatiji serikal ni dwa luwo visa moget manually to maybe na gi yor mi bade kilo ne visa par baba los na visa par abro mi pi modho koro ngene magi pi modho gi e boko gudilgo koro yi ma dia apply marija to koro ngene ka mi bade se bedo ka wune wacho ni pi modho ngato kelo ne kinyi ngato kelo ne uruya ngato kelo ne ke ngo ngato kelo doge mano kelo shida mar passport koro ena weche mag mi bade ne ya diagnosis mar shit wa Rach ingene ka diagnosis obedo marach koro ithiedho gi marach tuwa e visa cha ne nango Rach mar visa ne nango uketo border free fine Rach mar visa ne nango visa was not restrictive because kana visa restrictive ke wacho ni visa ni ingene gini waonge staff capacity okaw so long koro instead of kaw so long koro we waketa electronic but part of the national intelligence manyaka puoth nyaka pod tin nyaka puoth to ka national intelligence ok puothe lakini koro then there is not a country called Kenya because koro en walk in walk out bangi sen waonge border itimo border na koro gola tong mago itimo tong na kopo ni en walk in walk out to border en ango itimo border na do wach ni koro joket mwandu bende koro bro bedo no luoro ko ai mo ya asagisi ni reverse psychology mar policy ni policy kiloso nitiere chalonga malos infrastructure nitiere kisungu luongo ni externality and consequences mag policy miketo kata project metim externality nyalo bedo nigi berne kata gangowa gerachne mangiso ni positive externality kata negative externality ka gero yuka dogeno ka wagere yo mangiso ni biashara dhiti mona nade dhiti mbele nikech transport lakini nikech buru kore yudo ka community mani around ka kore yudo ka yo accident ng'eny ka to wunde ni buru gi kiangowa koro homa ng'eny kore yudo ka yo kelo tuo which is a negative externality yo kelo biashara which is a positive benefit kore gin sama ging'iyo ni gichalo gi gima ne ong'iyo mana positive externality ni gima mondo watim we break the border ngata donji ka joka chako donjo ni thupcha koke fwenyo ne kare tourist kare ko dak tourist ibi hapana tourist ok bi Kenya ka nikech ing'eni the intelligence mar jo America wacho ni ji mang'eny IMN donjo Kenya ka ni gibiro tourist nikech koro processing yot mar ariyo pinje ma watenore go ok en pinje maber watenore gi Somalia ka watenore gi Sudan ka tulo longo mu Sudan watenore gi South Sudan ka kuma refugee camp joka politie koro gima joka kuma refugee camp timo en doga Sudan du kota South Sudan kaw passport du kesa kaw passport to apply kesa apply donjo Kenya ka tim gima ji timo America kesa donjo Kenya ka yet passport Magera possibilities. Ikech kata saba visa nitieni odiochiengu tieno imako ji moyali from Ethiopia. Dweche ko kalaria de timinjo ni no mark illegal immigrants mag Ethiopia mag Eritrea. Dage kama tin ni no mark ojo Somalia Mandera. Dage kama tin jo South Sudan ke jok mag okautir to nikech atien jo diplomacy metemo ke penj maonge media maonge news mina no jo habari okung'eyo moko bende kadho bekado
Mana ngini mano riwruok mar NIS, mano mar intelligence, kanyakla kod obila, jolweny mapacho kan nitiere kod ting' ahinya chakre dwe mokwongo, man tarik 1, mano mar dwe mokwongo mar higa mabiro. Ang'eni pod wantiere gi twak kanya kuom gajonga no kanyo ka sari oseroma. Kendi neno nade donjo piny Kenya monge visa. Ioro no ai lai mago magote machoka rede ka 600. Mbui mar Facebook gi YouTube, ano kamoko kuom